Ni akwara mogo John Kamoro na maintiere arokie chenro ni mar migago ka gino nudi chengi dhi e yorno makare. Ndala chiel kende to wadonje Christmas tarik 25 mar dwe mar 12 higa mar 2025. To mokwongo magi e weche momiyo pek odiochiengni ma kawuono. Ji 11 owito ngimagi e masiche mag apaya otieno ma piny orugodo kawuono. When we pick technical skills, we'll be doing the right things. And this is what we need to tell our youths. Rawere onyis mondo ket maino margi e somo tije mag lwedo manyalo miyo gibed kod lony. Grup ni ka ne wachake kwa chandre. Tagruoke momiyo ne wachake. Koro kwa nyalo yudo sir kaka jatelo biro siro wa kaka wuono ni. Wamor kendo warwako. Mondlite moheo 160 e sub-county mar Arieda opong' gi mor tok yudo sikuku kowuok kuom riwruok ma ok mar piny owacho. Machiegni inyalo tudri kodwa e namba mar 3 Tramogi TV KE at James Pondosina. Bende wantiere achiel kokalo mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Ji 11 owito ngimagi e masiche ariyo mopogore mag apaya ma oweyo ji mamoko moheo 7 kod hinyruok ma opogore. Apaya ma Eldoret kochomo Webuye otieno ma piny orugodo kawuono e chiro ma Muhonje kar chung' od bura ma Lugari e kaunti ma Kakamega. Matatu moro mane wuok Eldoret notumore kod lori moro moting'o mbolea mane ochungi e bath apaya kinde ma jariembo mar matatuno ne temo kadho mitokni moko e nyime. Jalup ruoth ma Muturi Samuel Wamalwa oyango ni jariembono ne en achiel kuom jogo ma owito ngimagi. Lakini hao wengine wanaume walikuwa sijui wanaume 6 na mwanamke mmoja. Sasa wakufa. Na hii trailer imekuwa hapa kutoka juzi, ilikuwa hapa kitu saa 5 juzi mjana. Na wakao wamengoja hata driver akawa anakaa kwangu. Sasa kufika jana usiku kitu kama saa 1:30 ajali ilitendeka hapa. Kuna Nissan moja ilikuwa inatoka side ya juu ya Eldoret inaelekea Bungoma. Nikaingia kwa hii trailer nyuma. Wakati iliingia nyuma ikasemekana baadaye tukaangalia tukapata watu 8 wamekufa. Sasa sisi wenye tulikuwa mbele nyuma tulisikia tu gari tu mbele tu. Hiyo ndio ilisema sasa sisi tukakufa. Hakika kweli sisi wenye tulikuwa nyuma mimi niligongwa kichwa na mguu, lakini nashukuru Mungu. Sasa ilibidi tupitie kwa dirisha juu sababu wenye wako mbele yetu hatuwezi tukapita na uko. Ilibidi sasa sisi tulipita tu kwa dirisha. Ilibidi mimi nilipita tu kwa dirisha. Uko mbele watu wenye walikuwa mbele wawili na Jakom ODM Gladys Wanga wacho ni ODM en duond bura maduong' moloyo duond buche duto pacho ka kuom mano gibiro timo winjruok manyien kod sirikand manywanda kata broad based kendo neno ni duond burano otimo riwruok kaluwore kod dwaro mar chama. Olero ni gie sani duond buch ODM nitiere sirikal kendo biro dhi nyime kod winjruok mane oketi e kinde Raila Odinga. Kwa hivyo sisi kama chama cha ODM tumeona hiyo opinion poll. Na opinion poll imesema ya kwamba umaarufu ya ODM inaongezeka. Na sasa ODM sahi tukizungumza, ODM ndio chama ambayo iko na umaarufu zaidi hapa Kenya. Na mimi huwa usema ODM ndio chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo. Kwa hivyo tukiendelea mbele na kwa sasa tuko ndani ya broad based government kwa sababu ununa nogino nangu. Sisi kama chama ambayo iko na umaarufu zaidi tunajipanga kutoka kwa grassroots tukienda juu. Na sisi tunataka wale watu wengine wote pia wajipange. Tukiendelea mbele tutakuwa tutakaa kwa meza. Sisi tutakaa kwa meza tufanye negotiation. Hatuwezi enda katika coalition bila kusema watu wa ODM watapata nini. Kutoka Vanga mpaka Turkana. Hiyo ni ODM yote. Ogai mar duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka wacho ni kweth maketo sirikal tesre oseikore mar reso piny Kenya. Telo marach kod mibadhi mage wacho ni sani okwako piny Kenya ne owuoyo nyasi mar yango chieng' mar nyuol mare
mane obag gi riwruok mar jokanyo mag mine duond bura mar Wiper Patriotic Front e gweng' ma Kithimane, kaunti ma Kitui. Musyoka oseyo piny owacho kuom medo ne oganda jo Kenya osigo mar osuru ma owacho ni oseketo ngima obedo matek ne oganda jo Kenya. Kalonzo obago nyasi mar dhialo higni 72 ka gisani ogeno kao kom tend piny Kenya yiero maduong' mabiro. We are united, not by personal ambition, but a shared commitment to rescuing our country from mismanagement and restoring democratic governance. Fellow patriots, as we step into the new year, let us commit to building the Kenya we all deserve. A Kenya where justice is not for sale. A Kenya where national assets belong to the people, not being sold at throwaway prices to private interests associated with the Ruto regime. A Kenya where every child can access quality education regardless of their family's income and which region they come from. A Kenya where healthcare is a right, not a privilege. A Kenya where elections are free, fair, and credible. A Kenya where leaders serve the people, not themselves. Jiario nyo itongimagi kama moko noyudo hinyruok e masira mar nyonruok manotimore dala governor ma Busia Paul Otuoma. Masira makamae ne otimore kinde ma jogweng' nochopo dala governor no mar yudo chiemo mag sikuku. Kano wuoyo gi jofwambo governor Otuoma lero ni masira no ne ochakore kinde ma ji ne ochako gore kendo laro chiemo ringre jogo mane owito ngimagi ne otere kar kano ringre e osiptal maduong' ma Busia. Nikaona mama yangu amebebwa kwa mgongocho yake amebeba na kamjukuu kale kadogo. Niliamuka haraka kwenda kuangalia, nilipata ni mama yangu Cecilia. Hao watu waliona huyu mama hawezi bebwa kwa pickup. Walibeba mama wakamuingiza kwa gari ya black, gari ya VIP. Ndio walikuwa wanasema wampeleke kusenda. Ndio kutoka huko kukuja nikapata simu. Mama ameaga. We are calling upon the government to come in because there are so much that are required at the moment so that familia if possible ipate haki. Najua watu walianguka tu flat. Sasa vile walianguka flat na mamanga ako chini, kila mtu akamkanyagia kifua. Sasa kutoa hapo madhe tukapata tu madhe wewe sipumua. Na ndugu yangu vile ni kilema, ana miguu, huwa anatumia baiskeli. So katika hiyo harakati watu walimsukuma na kaanguka chini. Kabisa tumehuzunika, serikali mtusaidie. Ndugu yangu ni mlemavu, hana miguu, hana chochote. Tunaomba serikali tusaidie. Riwruok mar Luo United Mombasa na Mchumbi koni en geno margi ni higa manyien mar 2026 biro bedo kod fungruok kopogore kod higa mar 2025 magi koni ne odwa bedo kod midhieche mathoth. Magi ne giwacho nyasi mar loro higa mane gibago gweng' ma Mtongwe kar chung' od bura ma Likoni Mombasa kuma ne gikoni lek margi en medo biro kanyakla mar goyo okang' e weche mag telo kod dongruok mar oganda. Jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa George Oko gi ler mathoth. Ne en mor miel chiemo kod math nyasi mar loro higa mane obagi e gweng' ma Mtongwe e Likoni kod riwruok mar Luo United Mombasa na Mchumbi. Kado mopoto mar chiemb nyaluo kod thumbe manyasani ne okelo buonjo ne oganda mane oyuoro kaachiel kod welo mane ogwel. E nyasi no, jokanyo ne ojiwo mondo miyo nen mariek e sechegi ma ogendni mopogore osechako timo ikruok ne yiero mabiro mondo mi ka kinde no ochopo to bedogi e achiel okelnegi ber to chutho mageto kelo dongruok. Mtongwe, get interest man. One of what the year this time round, Mtongwe wa magre uru, one when they can nominated go Wadwara, one when the officers magre peace give governors go. Yo Mtongwe Wadwara. Nyeje wasekalo bi miluongo ni World Development Fund ma MCA dibedo gi allocation mare kaka mbunge uyie mondo wegi kidwaro loso barabara to kamati moro matin ni uluongo to uwacho ni wadhi loso barabara uyudo koso kujo dalawa udwani kendo 2027 wago kure Likoni kata wadonge lwetwa.
Kotelnegi kod jakom Faisal Okech Abdalla, jokanyo ne okoni kata obedo ni higa mar 2025 ni ne obedo kod midhieche, biro margi kanyakla kendo bago nyasi wang' achiel en mano mar kweyo pek kod midhieche mosebedoe. Kawuono wan gi nyasi mar loro higa, nikech wang'eyo maber ni bang' ka ji osebedo ka wuoth mang'eny, nego bed ni ji biro achiel, ji logo kanyakla, nikech logo ni kelo hera, kendo logo ni miyo ji nigi chuny mar konyo ng'ato. Koro kawuono wan kaka Luo United waloro higa kendo wabed ka wabedo ni wabiro walogo mondo wami ji thuolo mondo joma dwa dhi dala dhi chamo skuku dala wadhi dala kendo chop mapema. Kaka unyalo neno, wan gi gweno, wan gi ring'o, wan gi alode, nikech alode be nyaka waket kanyo nikech health marwa, kendo wantiere gi ngolo ma wadwa mielo kae nyaka dier otieno, kwa mor, kwa sherekea, dholia kaka wasebedo kwa tiyo matek, ka wariwre paro kaka wandugo manyien next year mar mondo water Luo United mbele. Kata kamano, negikoni en geno margi ni higa mabiro mar 2026 biro bedo kod fuong'ruok, to chutho e weche mag uchumi kaluwore gi chenro mag jotelo mopogore ma ikore ne kampen mar higa 2027. Ne bende gikawo thuolono mar jiwore gin giwegi mondo mi giland kwe e yor riwo wi ogendni duto kanyakla, kendo gimed tawo chenro mageto siro jogo mayutogi ni piny kendo kale midhieche mopogore. Dago mar jiwo jowadwa ni wabedu kanyakla achiel mar oganda en gima muhimu. Mtongo wad kae, onge ng'ata mong'e kuom pogo nyithindo manyiri, gigegi mag konyruok dwe ka dwe ka gineno malo. Kwa hivyo kanya chunge kendo wadwaro ko Nyasaye kamano kuom ngima kendo era mosekelonwa kendo joma osekonyowa mondo wa make sure ni Luo United ochung'. Luo United biro chung' nikech wang'eyo ni wan gi lek mabeyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ka wawuok Mombasa to wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay. Kama ile ni rowere kaunti ma Homa Bay onyisi mondo ket maino margi e somo tije mag lwedo manyalo miyo gibed kod lony e sectors mopogore mag dwaro mar tieko midhiero mar nok mag tije mar rowere mathoth sani neno e piny Kenya. Nyasi mar sidho kondo rawere mane otieko tiegruok margi mar sitima bang' yudo sir kowuok kuom riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka WILAN. Jatend migawo mar somo e kaunti ma Homa Bay Martin Opere ne okoni tije mag lwedo sani ema nyalo reso rowere. Ne okono rowere mondo bed gi ng'eyo ni konyruok mar ngima ok en mana dhi e rang'iny mar somo mamalo, ka okoni rowere ma orem donje mbalariany ka oyudo tiegruok makare to biro bedo gi telo mar chuogo tije mag giwegi. What you want to do, you will come back with your certificates to chako lwero everybody. Jirende di tene no tabrende ki teach to teach no bendo onge. I want to say that when we pick technical skills, we'll be doing the right things. And this is what we need to tell our youths. These are not just vocational skills, but these are life skills that you will carry for the rest of your lives. This project was not about giving you all the answers that you need in life. It was about equipping you with the tools so that you can chart your own path. Whether you choose further education today, whether you choose entrepreneurship, or whether you choose to join employment, kindly know this: you are more than prepared to take the next step with confidence. There is no need to fear anything. WILAN has made you a tool for empowerment, self-reliance, and economic emancipation. Okay? Yeah, so you must make this count. That is the most important thing, and that is what we are going to celebrate. That is what these parents here will be celebrating. This is just the beginning of it. Mondliete moheo 160 mowuok e group mar Omiya Mwalo Widows Women Group obedo gi mor bang' yudo sikuku kowuok kuom riwruok ma ok mar piny owacho mar Walter Okello Mentorship kane olose nyasi no e gweng' ma Omiya Mwalo. Walter Okello ma en jata chenro ni owacho ni tim makamae miyo mondliete thuolo mar bedo gi mor e kindeni mag sikuku. Nomedo jiwogi mondo gidag gi kwe kendo gibed gi chuny mar chiwo e ndalogi mag sikuku. Jokanyo mar group ni mar mondliete kotelnegi kod Lorina Tieno goero kamano maduong' ka giwacho ni kinde sikuku moko kuomgi onge ga gi chiemo. Ne wachake kwa chandre. Thagruok emomiyo nwachake. Koro kwanyalo yudo sir kaka jatelo biro sirowa kaka wuononi.
wamor kendo warwako. Adong kenda aonge kata nyathi, aonge kata ng'ama miya gimoro, to adong kenda, to apo nono ka Nyasaye oloso ni sirikal konyowa mondo liete. Mapok anwang'o gik madok anwang'o sikar, anwang'o ngano, anwang'o majan. Sama kama nitie jok moko ma piny ochamoga e sa Christmas kamae maonge ga kony ma giyudo. Tie sechegi Walto timonwa ng'uono mokelonwa Christmas. Wawinjo ka wamor wapong' gi ilo. Wan wabiro ka yo mora mora mok dwar wach siasa mora mora, to wabiro mana mondo washare matin ma wan go gi minena masamoro gin kaka jok ma onge nyalo. Kora kwa jotelo duto both manie siasa, manie religion, manie church, manie business, gigol mwandgi oko mondo gicham gi jopiny. Gigi bende kikana enyi tiele e ot, bende ji tho weyo gi kamano. Koro kik wabed joma lwetgi odire adiya. Tend County ma Migori ochiwo tangi mag pi ne sikunde 40 county no mondo konye chiwo pi ne jopuonjre mag nursery e sikundego. Jatend migawo mar pi e kaunti ma Migori Silas Onyango mane wuoyo e kinde mane ochiwo tangigo mag pi ma moro ka moro ting'o pi lita 10,000 ne owacho ni tangigo dhi raso jopuonjre mag nursery ma osebedo kod pek e yudo pi maler e thoth sikunde e kaunti no ma Migori. Onyango wacho ni kinde mag higni 3 jatend kaunti ma Migori osechiwo tangi mag pi 120 ne sikunde mag nursery. Jokanyo mag boda mar sikunde mane oyudo tangigo ogo erokamano kendo osiro ni tangigi biro kelo resruok ne sikundego. 40 e higa mar 2040, higa mar 3 bende adiwa 40. Mano kawuono gi sani wachiwo tengni 120. Koro nyiso ne tengni 120 gi dhi ECD schools ma only wadhi dong around 20 classes mapoko mitengni. By this financial year, wan gi budget mar kendo tengni 40. Mano now the 4th year ni. Koro tengni 40 gi kobiro next year kendo gimbe wachak wachiwo gi by next year dwe mar 5 wachiwo tengni kendo 40 madhi tiekonwa classes mapoko timruok na poko yudo tangi. County government miwa tangi ma worth 10,000 liters maparo ni dhi konyowa as an institution mondo kik nyithindwa nwang' tuoche machalo kaka kolera. Wasebedo ka wanwang'o pi mar Nyasare Water, to Nyasare Water samoro ndalo mag chieng' ochot, koro sama ochot nyithindo bedo gi hard time mar nwang'o pi. Maji ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu, hasa kwa watoto ambao wanasoma. Wakati ambao tunawafundisha huko, wakati wa break tu utaona kila mtu akitembea sehemu zote akitafuta maji. Na shule ya Sakuri ilikuwa haina tank hata moja. Tumeweza kupata tank. Tukienda huku tutaiweka haraka, tukifungua shule watoto hawa watakuwa na maji. Nafikiri watafurahia sana. Nyakura mgojanga daka uyoyo ma adundo kapokodhi uyoyo nanoka uoro teu mudhuro sana. Sheila imenza ukoth wacho ni Ramogi TV winjore kendo nenore yorno makare. Bishop Mondi Otiche wacho ni antiere game onyinyore Mosna Jaoda Sara Tieno gi Olo oyando gi Ngeso Ode. Nanoka ote odhuro kae ahinya to mago mag sikuku abro somo gi duto ka wawuok e yueyo ma adundo. Kik dhi mabor. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding.
To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Mor kod ilo okwako pinya kod Ramogi Jwang' e kinde gi ma wantie sikuku. Dhok, rombe kachiel kod diek thosi waya. Mor ma wan go sani nyakor Ramogi Jwang' kik icham kendi nyakor Ramogi Jwang', para ne nyawadu. Wang'eni ok osebedo higa mayot ahinya, lakini kalure kod ng'uono ma Nyasaye ochopo nyaka kuma wantiere odiochieng' ma kawuono ni. Emomiyo wawacho ni Merry Christmas. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Machiegni kendo Nyakwaramogi. Ohala mar kano ringre joma otho en gino ma ji manok osedonje ka jomoko to kaluwore kod chal mar tich mitimo kanyo. Kata kamano bang' bedo e klas achiel kuom higni mohew 3 kendo wito johera gi odiochieng' achiel, wakeini 2 ma gin Priska Duro kod Judith Adala nowinjore mar chako kar kano ringre joma otho motis ni Same Day Classmates Funeral Parlour e kar chung' od bura ma Ugenya. Jafwambo marwa Steve Biko nolimo kar kano ringre no kendo losonwa report ma yango gima omiyo wakeini go nomiye nying mar Same Day Classmates. Ondamo manok wuok e boma ma Ugunja. Wadonjo Same Day Classmates Funeral Parlour e kar chung' od bura ma Ugenya. Ma en kar kano ringre ma umbe olak mararie kaunti ma Siaya kod alwora mare kaluwore kod yo magirito go ringre joma otho. Judith Adala kod nyawadgi Priska Duro magin weg kar kano ringre ni duto noriwo klase kar tiegruok mar nursing e boma ma Kisumu e higa 1984. Same Day ne wachako gi partner na mane osiepna to ne wan kode school. We were in the same college. Kane wa train kaka nurses. So ne wan ka achiel e class Kisumu Medical Training Center back then 1984 kama ne wa train to be enrolled community health nurses. Bang' tieko tiegruok, Judith kod Priska mane tiyo kuonde mopogore duto noyudo kar dak e gweng' Masega kendo chuogi bende ne gin osiepe matuklu. E higa 2014 chuogi notuore kuom kinde manok kendo giduto ne giwito ngimagi odiochieng' achiel ka ik margi to notime thuolo mopogore. We were sick at the same time. My partner iluongo ni Judith Adala. Chwore was sick. Ana bende chwora ne tuo. Koro chwore, unfortunately chwore manokwongo tho. Chwore notho first, then chwora otho second. On the same day, chwore notho at 3 p.m. Tomara otho at around 7 on the same day. Waduto joute wane gin osiepe, jaode ne japuonj, jaoda ne daktari.
to bedo ni ne gin residents mag Sega, ne gitimo ohala kamoro achiel. Kane gichako tuore, to kano chopo tarik 14 dwe mar abich higa 14 kuom hawi marach Nyasaye nokawo gigi duto. Ne githo about 6 hours apart. Jaoda notho osiptal Kisumu, jaode bende notho Sega kae. Bang' kadho lit mar wito johera gi odiochieng' achiel, wakeini nomanyo yo mar chiwo luor ne johera gi kod tego osiep e kindgi kokalo kuom chako ohala e kinde mane gijok dhi e rutaya. En nogombo ni wayaw osiptal. To anto naserana private hospital before. To naneno ka challenges ng'eny. Koro nwa suggest, why don't we go a step further? Wawere go osiptal, wayaw funeral home. Ema idea mar yawo mochari ni came up. Koro nwaluonge ni same day kwa parogo joutewa manotho odiochieng' achiel. Classmates kaka ne wan jo class achiel KMTC Kisumu. Kuom mano, e higa 2017 ne gichako gedo mar karo kan rigre ni manyingo nyondo tho mar johera gi odiochieng' achiel same day kod bedo gi class kanyakla classmates bang' kawo pach jopiny e wi ohala no. Then we just said no again. Then wachako ger. Kure na wachako gero this mortuary 2017. So again 2017 towards the end, upon wachake October 2017, after the death of our husbands, which we've been treating very well. We've not, so far, the little challenges mostly bedgodo, judibo wacho, but so far, pokwanano gimo the marach nikech bodies wase treat maber, weg bodies ka bodies kamor, wabende wa kawa mor. E alwora mar karo kano ringre ni, ohala mamoko bende omako mach, kaka mano mar uso maua, lewni, kod sanduge mag joma otho, e kind ohala mamoko, gino mage wacho ni osereso chumi mar gweng' moluoro kae. We supply 2 types of maua. One gi maribon, kendo one gi fresh flowers. To maribon ema dhi ahinya, nikech mar fresh flowers e ji okohero nikech en expensive. Nashona nguo za wamwenda zake, nashona suti, nashona dresi za wamama za wamwenda zake, alafu nashonea na watu wazima, nashona na uniform za watoto ya shule. Kata odoko ni ne gin kod luoro e wi ohala no e gwengi, jodak Masega wacho ni ngima oselokore kendo arita kwe bende oridore kono. Kane pok ochake kuonde alwora ni bungu, to nyaka chak same day bed ka ler nitiere kech gotieno stima liel, security officers bed patrol the gate kae nigero chon same day ka kane pok ochake ne kanto dak lor gotieno kala light bini onge. Mochari ni kech wan machiegni okonyo wan kech koro customers mang'e ka gidonjo kanyo bende to wayudo gi yo maler. Priska kod Judith ni kod lek mar chako od thieth machiegni gi kar kano ringre ni kaka achiel kuom yore mag bero lwasi mar thieth e kaunti ma Siaya kendo chugo thuolo mag tije ne rowere kod jolony e sekta mar thieth. Gik mwadwa medo, wadwa mondo wamed mana kar keno kod gik mwatiyo godo manyien nikech ing'eni nitie improvement. Koro wabe wamanyo ang'o manyien modonjo e tijwa ni manyalo konyowa mondo wa compete joma moko. Koro one other plan ma wan go, wadwa ni maybe by next year, wadwa ni wagero hospital, a small outpatient and an observation ward. Wasetiyo tij mortician, koro wadwa dok e tijwa mar nurses. Kaka nwa train as nurses, we want to continue our nursing. Kendo wadwa ni watim nursing marwa mandalo ka, ma was proper nursing. Kata odoko ni en ohala mathoth ji pok odonje, kendo ji mamoko to luore, ne wakeini ariyogi mano chako same day classmate funeral parlor kar kano ringre mayudore e kar chungo bura ne Rima Ugenya. Ma en ohala manyaka dhi nyime ni mar en kod nengo mathoth. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. E tuke mag pinje Afrika madhi nyime, piny mar Morocco tim mar Nigeria noloyo tim mar Tanzania gonde 2-1
E Group C, tuka mamoko mane obagi Otieno Manyoro Tunisia, noloyo Uganda gonde 3-1 kinde ma joloch. Mokalo Senegal no tengo Botswana gonde 3-0. Chukwueze, here's Iwobi.